Jatend piny Kenya William Ruto sidha yanga wuodh gach reru mawuok e chuny boma ma Mombasa nyaka e tesend SGR ma Miritini manie od bura ma Jomvu mane Mombasa. Jatelo ne bende ne otimo limbe gedo mag ute ma nengogi oyweyo kaachiel kod chiwo oboke mag lowo ne jodak ma Changamwe. Ojiwo oganda jo Kenya mondo oti kanyakla gi piny owacho mondo giyud dongruok. Joja oko nigi ler mar wachni. Limbe mar jatend piny Kenya William Ruto Mombasa ne ochakore tesend gach reru manie chuny boma kuma ne osidhe ayanga gach okolo mabiro bedo kating'o jowuoth chakre chuny boma ma Mombasa nyaka tesend gach reru mag SGR mantiere Miritini ei Jomvu. Jatend piny ne okoni ma biro konyoga e odhungruok mag nyamburko mosebedo katimore e apaya kaachiel kod bero chenro mag ohala. Sasa itawezekana kwa wana Mombasa waweze kufika kwa terminus ya SGR na wafike hapa Mombasa mainland bila ya kuangaishwa na mambo ya traffic. Treni kiingia kutoka alfajiri hapa, watu wanaweza kuingia. Treni ikiwa inatoka jioni, mtu ametoka na mishikaki yake ya kutoka Mombasa anakula hapa, anaingia katika treni, anaelekea moja kwa moja. Zamani tulikuwa tunaona wengine tu wanafanyiwa. Sasa hivi tunayaona yakifanywa maeneo haya. Hiyo ndio inafanya hao wananchi waseme tutamu ama namna gani? Fuong'ruok mar nengo wuodh gach okolo no ne bende okoni kidek lombo oganda makwar tiyo kode gino mane opuog jotelo mopogore to chutho mago mawuok Mombasa. Hapa Mombasa mainland mpaka pale terminus ya SGR itatoka hiyo shilingi 300 kwa matatu, shilingi 800 kwa taxi mpaka shilingi 50. Haya mambo tungelikuwa sisi kazi yetu ni kupigana na kuwa ni wenye kuzorotana, tungelikuwa leo hatuna reli hapa. Daktari William Ruto anavyotufanyia mnayaona. Umetukopesha kwa sababu unatonesha mapenzi makubwa sana. Iseche gogogo, jatend migao mar wuoth Davis Chirchir ne okoni chenro mar chulo jogo mane gach reru no kale puothegi dhi nyime. The residents along the corridor Miritini, Changamwe West, Changamwe East, we know tuliwasukuma kidogo, lakini pia niseme kwamba ile hela zenu 2.1 billion kwamba for compensation for Eastmen, Your Excellency, we have released that money. Ruto manusuore gi gach reru no nyaka tesen ma Miritini ne okoni piny owacho keto maino mar neno ne girakore gi midhieche makwako sekta mar thieth mar kelo fuong'ruok ne jotuo. We are grateful for helping Kenya to be a united country under God, one nation, one people. Jatelo no ne bang'e otimo limbe gedo mar apaya ma Jomvu waanze sasa kupanga vile tutaunganisha hapa pia na Dongo Kundu. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Evans Mutu